Eseche ma ikruok dhi nyime ne nyasi ma madaraka ma higani ma ibro bagi kaunti ya Homa Bay, ten migao mar apaya kod wuoth e pacho ka wacho ni chenro mar alap ndeke ma Kabunde itieko juma manyien kapok nyasi no ochopo. Bende chenro mar gero apeyni mopogore e boma ma Homa Bay dhi karumo e kinde ma koro piny owacho rido dongruok madhi nyime kapok madaraka ochopo. Chenro mar yaro alap ndeke ma Kabunde sirikal osebedo ka dhigo nyime kaka achiel kuom chenro mag dongruok madhi nyime e ikruok ne nyasi mar madaraka dei ma higani ma ibiro bagi alap tuke mar Raila Odinga tarik 1 mar dwe manyien. Kaka yor neno ni chenro mar yaro alap ndeke ma Kabunde odhi makare kaka owinjore, jatend migao mar apaya kod wuodhe pacho ka Davis Chirchir ne otimo limbe alap ndeke no marango kaka gedo mare dhi nyime kane okoni pek mar tich alap ndeke no ka achiel kod gedo mag apeyni mamoko ma sirikal time boma ma Homa Bay biro tieki ka ochopo juma manyien ne ikruok ne nyasi ma madaraka dei ma higani. Mvua ilisuia kasi kidogo. We work the remaining days to finish the outstanding work here at the airport, at the pier, the roads in town being done by Kura, the dwelling of the main artery through town, which we will assure you to finish 500 meters properly, and the remaining 500 meters baadaye. Jatend migao no ne osingo ne jodak e kaunti ni sirikal mamalo biro medo chulo chenro mag dongruok mopogore ahinya to tiko gedo mar apeyni e kor gwenge mar konyo bero ngima jopiny. Working together we can achieve so much, and want to assure you the people of Homa Bay, led by Governor, my sister Gladys Wanga, that we will see a difference like you are already seeing in terms of some level of equity, developing Kenya together in the broad-based government. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga gi jadu bura mar Ngwe Dr. Lilian Gogo manene kanyakla kod jatend migao no ne okoni kaka jotelo manitie kaunti ni gimakore kendo gitiyo kanyakla kod sirikal mamalo mar neno ni chenro mag dongruok ka achiel kod tiko gedo mag apeyni mopogore ochopo kare ne jopiny e kaunti ni kane gikoni kaunti ma Homa Bay oikore ne nyasi mar madaraka dei ma higani. We have seen a lot of improvement on the roads in the town. We have seen the dueling of the main road here has begun. A lot of the Kura roads in town are opened up, and the work that has been done is impressive. Today we hope to also look at other roads outside of the celebration, because there's also a lot of work that has gone on outside. The road from Sindo, Magunga to Sori. We hope to visit with the minister to see how to improve on the progress. We are seeing improvement in various echelons of infrastructural development, and we want to tell the greater Kenya that we are in broad-based to stay, because we have seen the fruits of broad-based government. Chenro mar yaro alap ndeke ma Kabunde en achiel kuom chenro mag dongruok ma migao mar apaya time e kaunti ma Homa Bay kaendi motelo ne nyasi ma madaraka dei ma higani. Jatend migao mochune yore mag wuoth e pacho kaendi wacho ni kata mana gedo mag apeyni masani kodhi nyime boma ma Homa Bay biro tieki juma manyien e ikruok ne nyasi ma madaraka dei ma higani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.